Nation. Ma iluongo ni Rose nya Suba nyago dos nya lak nyiero yani lak tata kao thuolo ni mar gonu erokamano kuom watch LTN TV. An kaka team LTN wagonu erokamano kendo wakwayo ni wawe maber e msimu mar skuku. Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you. LTN.